Jatend piny Kenya William Ruto odokne chenro mar aguch Hasla Fund bang' riwruok mar Kenya Human Rights Commission yango ni agulu no nyalo podho nikech koro osedong' nono. Ruto wacho ni aguch Hasla osekonyo jokenya kendo pod en kod teko mar medo jiwo dongruok. Ne oloso lalruok gi jokanyo mag sekta mag ohala ma olime kar jot mare man Nairobi kaendi kaka Walter Nyambaga leronwa. Manandalo machuok bang' riwruok makene ratich oganda pachuka Kenya Human Rights Commission dhienyo lipot mayango ni agulu mar Hasla Fund chiegni nguny iume kaluwore jo Kenya moko kao pesano kendo ng'anjo duoko tok olo pesago. Jatend piny William Ruto gikone to owuok oko mar dok ne chenro mar Hasla Fund mokone ber mokalo kendo konyo jo Kenya kendo onge jo Kenya mong'wel kod gop Hasla Fund manyalo romo bilion 10 gigo moko ni gin siasa mag pesa boro. We rolled out the Hasla Fund to attend and to include these micro entrepreneurs. You know, people who sit in offices that have air condition, speaking from Nairobi, in posh hotels, don't think 500 shillings matters to anybody. Duol mar KHCR ne oyango ni mibadhi okwako chenro mar Hasla Fund kendo owinjore owite oko. Kata kamano, jatend piny okoni chenro no kuom higni mosekalo 3 osechwalo maromo shillings milion 72 ne jo Kenya manyalo chopo ji milion 26 ka nyinyo mag pesano e agulu no nyalo romo bilion 5. We have 2 million Kenyans who wake up every morning to borrow money from the Hasla Fund. You should look at the dashboard of the Hasla Fund to know what is going on, because they don't understand the hassles of small people. They don't understand what goes on in real Kenya down there, where 500 shillings can make somebody earn a living, be able to put food on their table, and be able to go about their businesses. Jatend piny okoni kokale chenro no, jo Kenya osegoyo kang' mar bero chumi. I am pleased to state without equivocation that if the Kenyan economy were a living body, its vital organs would confirm robust health. We are now ranked the 6th largest economy in Africa. Ruto mane loso e kinde romo mar joket mwandu matindo kod madongo Nairobi oyango ni obiro siro chenro mag joket mwandu kaka yor medo chiwo thuolo mag yaro lwasi mar ohala. I want to persuade industry and the private sector to tap into the opportunities that come with the expanded space in the special economic zones and the county aggregation industrial parks. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Duol mar IBC olando ni ok gibi yie ne ute fwambo kwano ombulu gi